research, training, and innovation. Ogai marazimio Raila Odinga koro dhi nyime kod soko wang' piny owacho mar Kenya Kwanza ewi Ogirimiti mano mar kelo mauta e pachoka kod piny Saudi Arabia. E romo mag jood bura mago mag ODM, Raila oramoni weche mano wach kanyo e Ogirimiti makamago ne opong' gi mibadhi. Adier mabende en adier kendo nyiso ni sirkal mondo mikoro pedha ne winjruok makamano elela poni weche mane owacho gin miriambo. Raila odhi nyime kod dunyo piny mano piny owacho mar Kenya Kwanza mano bang' yango ni jatatije maduong' mano mar duol mang'iyo nengo mauta Daniel Kipto ne en achiel kuom joma ne ochwo kom e kinde Ogirimiti makamano. Chris Owino nigi mathoth. Kuom thuolo machielo, Ogai mar Azimio Raila Odinga odhi nyime kod deyo jatend piny William Ruto e kona madiny ewi winjruok mar kelo mauta e pachoka e kind piny Kenya kod piny Saudi Arabia. Be that as may, we'll show him some political etiquette. Ka oloso e kinde romo mag jood bura mag ODM e buore Nairobi, Raila onyiso piny owacho mar Kenya Kwanza mondo ket e lela winjruok makamano, ponono ni gikwedo weche mag mibadhi ma owacho ni opong' e winjruok makamano. I want the government to show the memorandum of understanding that they've signed between the government of the Republic of Kenya and the government of the Kingdom of Saudi Arabia and the government of United Arab Emirates. Mabiro bang' jatend kweth jood bura mathoth Kimani Ichung'wah kwedo weche mag mibadhi ma Raila ne owacho ni okwako winjruok makamano. I don't know whether those people who responded had an opportunity to read what I'd said. Because it was a very comprehensive statement which gave clear facts. And I challenged the government to contradict what I'd said. These other ones basically just talk and say hot air. I don't know which hot air, where that guy is coming from. And this is supposed to be majority leader of government. Iranyisi machielo mar mibadhi e winjruok makamano, Raila oyango ni jatatije maduong' maduol mochung' ne ng'iyo nengo mauta e pachoka Daniel Kipto ne ochwo kom e romo mane onyuolo Ogirimiti makamano e kind piny Kenya kod Saudi Arabia. Then tell us why EPRA boss, Mr. Kipto, was involved in the negotiations of this contract, yet he's the one also who is here fixing prices. If that is not corruption, I don't know what corruption is. E komachielo, duond bura mar ODM oramo ni ok gibidok chien e dwaro margi maneno ni piny owacho odwoko piny pek mar ngima. Whereas we are aware that some of our members are engaged in the National Dialogue Committee deliberations going on at Bomas of Kenya, we as a party take great exception with the apparent reluctance by the Kenya Kwanza regime to address the issue of the cost of living. As we have said before, punda ilichoka kitambo, punda sasa imeanguka. Mpango yote ambayo UDA wanaleta ni ya kupora tu, kupora inchi. Kwa hivyo hatuwezi tukavumilia uporaji wa inchi. Kama Mheshimiwa Ruto alisema tuvumilie, tunaweza vumilia kama tunaona matunda ya ile mipangilio ambao wako nayo. As members of ODM and as ODM members of parliament, we agreed even in this meeting that agenda number 1 is cost of living to be discussed. Without that one, then the whole thing must collapse. Jood bura mag ODM onyiero weche ma jatend piny William Ruto ne owacho odiochieng' manyoro kama ne okwayo oganda jo Kenya mondo oikore mar tweyo okanda. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, nyakura magijua nge report manu mar